Ero kamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV, weche manyien mago imore biro ne achiel kachiel kokalo kan kech ma e odwa kama wamiye weche manyien e yo makare mago motimore gwenge mani machiegni gi gwenge mani maboyo mondo ibed gi ng'eyo adier ni mane ka piny ringo odhiambo ni nyakora mogi wan kod mathoth ahinya magi oting'o wach mar bura mar nek Albert Ojwang ma bende nodhi nyime doho ma Kibra. Kopogore kod mano bende welo ma jatend piny otimo mogwelo moko kuom jotelo mosebedo e pacho ka elemo mopogore opogore ka moko bende owelo kendo chwalo elemo mamoko mago gin ma bende wan godo e odhiambo ma tinende ne nyakwara mogi wan kod weche mathoth bende. Kopogore kod mano kaka tich ariyo kamang'e gwenge wa bende biro omiyo kibedo kod chakruok nyaka giko to ibiro yudo gi adimba. Mokwongo wayudo ne thuond weche. Picha mag CCTV onyiso kaka Albert Ojwang ne odonje te sendo bila ma Central kangima kaeto bang'e ogole ka en maiti. Charles Owino ema ogwel kaka jachiw wach e lo sirikal ka Dr. Duncan Ojwang to wal ne telo ne duol mar IPOA. Yudo katanwa sane sakuti rach. Ok jatelo makiromo go nyalo mi namba to kain kigo to komaki. Ok wach kende. Wadoni wane tim. Agombo ni mondo ber jatelo mong'eyo dongruok maber. Kom gavana ma Kisumu oywayo jochung' buora ka penjo koro en ni to ng'a magikone dhi yudo thuolo. These people who are given bottle feeding may not have enough nutrition. Nonro yango ni atamalo maduong' mar mine manie bombe deko kapok ochako dhodho nyithindo bang' nyuol. Ramogi bed thuolo mar tudori koda namba en 236 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mar iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Machiegni odiochieng' mar ariyo mar winjo buch nek Albert Ojwang e doho ma Kibra, janeno ma en apisa mar IPOA onyiso doho tipo mag wang' dede kaka Albert nodonje te sendo bila ma Central kaka obila nowuok kama nokane kotimore mo gi kaka nogol ringre mare kosetho. Tipo no bende onyiso ler kaka obila mong'ere kaka James Mukhwana kod ji mamoko nodonjo kama nogeng'ne Albert kinde machuok kapok okawo ringre mare kowito ngimane. Cynthia Onyango noluwo burano kendo odiochieng' mar ariyo nyakwara mogi kendo chako weche manyien mag imore gi ripodni. Tiponi chakore saa 4:44 mar otieno ka nyamburko moro marateng' chopo e tesendo bila ma Nairobi Central kendo ji mamoko 6 lor ka achiel kuomgi orwako law marambulu. Janeno oyango ni mane en Albert Ojwang. Obila moro ineno ka temo miye sweta makwar mondo orwaki kendo donjo e tesendo bila no. Kimani was D. Yes. Obet kanye thuolo machuok kendo bang'e tipo mako ka jomoko 4 sembe kochiko kode sel matung' mogik. Achiel kuom joma sembe gi oyangi kaka obila ma nyinge James Mukhwana. Bang' ma jomoko 2 nenore ka wuok kama ogeng'ne, achiel oting'o gimoro machalo msip kendo chwado e kor ot ka moro luwo bang'e ka lwete otimo remo. Jal ma lwete otimo remo ni bende oyangi kaka obila. The court has to note. Yeah. Ng'at maluwo gini bende en achiel kuom obila mane nitie tich e kar odiochieng' kendo yang' nyinge kaka James Mukhwana. Bang' wuok, obila moko 2 ma en miyo kod dichuo nenore ka gidhi kama nogeng'ne Albert Ojwang gigoyo wang'gi kendo bang'e giwuok. Bang'e obila 3 machuo bende dhi kanyo goyo wang'gi. Giwuok kendo bang'e jago ma janeno yango ni NOCS mar tesendo bila e kindeno Samson Talam nenore tipo ka otelo ne obila moko 4 ka gidonjo kama nogeng'ne Albert ka achiel kuomgi oting'o gloves e boksi moro. Out of the scene. Obila 4 bang'e nenore ka wuok kama nogeng'ne Albert ka oting'o ringre Albert kendo gole oko ka gimake kod gloves. Of 4 male officers who are seen carrying what appears to be lifeless body. Gikalo gi ringre mare kama igoye lipot ma Albert obetie kinde machuok motelo kendo gichwalo ringre mare nyaka e nyamburko mane rito e dho ot kapok nyamburko no wuok oko mar tesendo bila no. Janeno ni igeno mar dhi nyime kod neno mare nyim doho chieng' tich adek kama igeno ni odhi lero ne doho kaka nochwal ringre Albert osiptal Mambagathi. It is only Mr. Mwale who forwarded. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Doho ma Kibra, Nairobi.
Yakoromo kawa sudo kendo wawere kod motende kod weche go mag do e kinde ma pod weche dhi nyime. Ni jatend piny William Ruto ogwelo Charles Owino kaka jachiw wach e lo sirikal ka otiyo e bwo apisi mar jatend piny Kenya. Mano lemo mayande omaki kod Dr. Isaac Mwaura masani koro chwale bedo jatend bad migao marango weche mag jowara tich ji mani kod ng'ol. Jatend piny bende walo Duncan Ojwang kaka jakom mar duol marango kaka obila tayo chenro mage IPOA. E duol mandiko jopuonje tich pacho ka TSC, jatend piny owalo jokanyo mamoko ariyo magin Antonina Lentoijoni kaachiel kod Wilson Sosion ma bende kinde mokalo yande en jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje NAT. Mane en komishona ma gwenge ma Nyanza e kinde mokalo Flora Moroa bende owal kaka jakanyo mar duol ma ochung'ne jotije mag sirikal PSC. Bende owalo jokanyo mag aput matayo tudruok e kind bede migepe sirikal ka kanyo dhi ting'o Wilson Kuria, Sylvia Apa, Ahmed Kanyara, Pascaline Kimiriri, Ken Raigavalan kanyakla kod Arwasa kod Kilobi. Kawasure ni jatend piny William Ruto koro ochiko migao mar arita mondo kaw okang' mager ne jonjore masani ohonore pachoka. Ruto moloso e kar jot mare okinyi ma kawuono wacho ni gisebedo mamuol kuom rowere ma pachoka e kinde ng'anyo kaluwore ni gin nyithind Kenya. Kamana jonjore koro odonjore e kindgi kendo en gima nyaka chungi mapiyo. Find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And, you know, the conversation is, please, you know, these are our children. You know, these are our children, so we must listen to them, which is okay. You know, yes, must listen to them. To continue. Some people arrested, you know, with criminality, taken to court. They're given a bond of 200 shillings. They live there, you know, because they're our children. And then they go on. They now go to political rallies. And then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So, you know, we really need to have a candid conversation about criminality. Jatend piny William Ruto koro wacho ni jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre moyudo thuolo mar somo e mbalariany kata kuonde tiegruok madiere ibiro chulnegi omenda gi sirikal kotenore kata koket omenda ma sirikal oketo tenge e yo maonge kod ng'ikruok moro amora. Ruto wacho ni ma en achiel kuom okenge ma oketi gi migao mar somo mar yeyo chenro mag somo mamalo e pachoka. Ne oloso e kar jot mare e kinde romo mag weche dongruok. We tried the differentiated model. I think the vice chancellors here know it didn't work because it made most of our universities almost close down. Because while we promised 80% funding, we went down to 40%, and most universities suffered. We have worked on what we thought was equity, where we said parents will contribute a small portion, we will give a portion of loan, we will give a portion of scholarship. That creates equity, but it's not good enough. Now we are moving to universal under the amendments we have taken to Parliament. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. Kapurone motenda gi weche mawach kod jatend piny William Ruto yango ni piny Kenya oikore mar chopo kidieny mar pinje mosedongore. Ruto moloso e kar jot mare okinyi ma kawuono e kinde yango report makende ma okoni biro goro chenro mag dongruok ma Kenya biro luwo.
Okoni Kenya nyaka koro ket maino e keto dongruoge mochwere ma ok mana weche siasa. Simfuzo Kinda nigi ler e wachni. En romo manokelo kanyachiel jolony kod jotelo mopogore pacho ka e kar jot ma jatend piny boma Nairobi okinyi ma kawuono. Thor mar romo no ne nyago lipot magoro chenro ma piny Kenya biro luwo e chopo kar lek mar bedo achiel kuom pinje mosedongore. As Vision 2030 approaches its conclusion, the responsibility now falls upon our generation to imagine what comes next. I have just had an opportunity to glance through this report. While I have much more to study and reflect upon, I am encouraged that many of the issues it raises speak to the strategic direction we have already begun pursuing. Jatend piny William Ruto manotelo ne romo no lero ni achiel kuom gigo mosebedo ka kelo digni weche mag dongruok e pacho ka en ten sirikande madonjo to wuok rem dhi nyime kod chenro ma giyudo ka ok kamano chako mekgi wegi. In my conversation with the late Right Honorable Raila Odinga, he consistently reminded me that no nation has ever developed without inclusivity and unity in diversity. My discussions with President Uhuru Kenyatta similarly underscored the importance of continuity in national development and the need to build upon foundations already laid. Together with many other engagements, those reflections reinforced a simple but profound lesson. Every nation that has transformed itself first imagined a future greater than its present. Ruto lero ni ler osechako rieny ne Kenya kalore kod okenge ma sirikande osegoyo higni 4 nyaka nokaw telo kata obedo ni ok osebedo ni mayot. 3.5 years ago, we were grappling with a $2 billion debt that was threatening to torpedo our country. Today here, we're discussing the National Infrastructure Fund, which has $2.7 billion cash. I had many opportunities to back down and to say, okay, it's become difficult. The courts have decided. The people have said something different. Some groups have pushed back. But you see, together, we have moved. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jowadgi mamoko maloto ne ndiko ripodno oyango ni Kenya nyaka chug thuolo mag tije, teg pur kendo ket ratiro nyime kaka okang' mar chopo rang'iny pinje modongore. We must be deliberate in investing in industrialization, higher productivity in agriculture, and mass employment in quality service sector jobs. But in order to secure this vision permanently, it is important we think about having a national development law that secures the vision every time so that it is not disrupted by anyone at any particular time. Jatend piny osingo mano lipodno kendo biro pedho e lela kaka ibiro keti e tim. Simfuzo Kinda, Ramogi TV. Kodong' mana dweche 12 to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong', kwan jochung' mageto kom mar gavana ma Kisumu medo mana medore. Gie sani moingo ji 8 osenyiso dwaro margi mar kawo komno ma idhi we nono gi Ngire Anyang' Nyong'o ma koro tieko thuolo mare mar bedo e telo. Penjo en ni siasa dhi chalo nade? Kaka Walter Nyambaga koro miyowa ler ka opedho ayanga e ripodni. Kaka ndalo medo sodo machiegni kod yiero maduong' ma tarik 10 dwe mar 8 higa manyien mar 2027. Kaunti ma Kisumu oseyo wang' oganda kaluwore kod kaka jok mageto chung' mar gavana ma Kisumu medo nyiso dwachgi. Mesa mar Ramogi TV omenyo gik moko buora kendo piedhogi nyaka weche 3 madito madhi bedo rang'i ma ji marango chung' e kom mar gavana ma Kisumu rango. Kupogore kod kaka kwan mag dhoudi goyo gombulu kod kaka telo lore dhoudi, gavana masani Ngire Peter Anyang' Nyong'o
otieko ka oweyo jo Kisumu kod wich bar mar ni ng'ano madhi kawo kare. Nyaka sani maromo jochung' 8 osenyisa yanga ni gigeto komno mar gavana ma Kisumu, magi oting'o seneta ma Kisumu Profesa Tom Ojenda, jaod bura ma sani ma Kisumu Central Dr. Joshua Ron, jaod bura ma Nyakacha Domo Owuor ma bende en okil, jaod bura machon ma Kisumu Central Ken Obura, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, jaod bura ma Kisumu County Woman Rep Ruth Odinga, jaod bura ma Kisumu West Rosa Abuyu, to kod mane en gavana machon Jack Ranguma. Penjo maduong' mosegidore ni to en ang'o momiyo jochung' owuok ne lemo mar gavana ma Kisumu mathoth. Kaluwore kod kaka kwan mag siasa ringo, mesa mar Ramogi TV omenyo kaka iluto ombulu kotende kod dhoudi. Gi sani, dhodno mar oganda Nyakach ema neno ni nyaka giyudie thuolo mokwongo mar tayo Kisumu lemo mar gavana bang' Profesa Nyang' Nyong'o mawuok Seme. Ewi kwanno maromo ji 3 osewuok oko mar dhi dwaro telo mar lemo mar gavana ma Kisumu kawuok Nyakach, kama oting'o Tom Ojenda, Adoma Owuor to kod Dr. Matthews Owili, maduto osenyiedhore ne ng'wejno. Kata kamano, dhod oganda Kano bende owuok oko ni ngang' ma en kinde margi mar manyo tam margi achiel mane odong' bang' ka Jack Ranguma ne otiyo mana kuom thuolo mar tam achiel kende. Kano osechwalo yawuotgi 3 moting'o mana en jaod bura ma Kisumu Central Ken Obura, Joshua Ron ma Kisumu Central to kod mane en gavana machon Jack Ranguma. Rameny machielo oluwore kod ranyisi machielo mane ochiw kod ogai machon mar ODM Raila Odinga ewi tend mine kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende osedhach kod tend mine. Ranyisi Raila no oseywayo jochung' ma mine 2 Kisumu County moting'o Rosa Abuyu ma Kisumu West to kod mane en jalup gavana to kendo sani jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga. Rosa kanyakla kod Ruth Odinga wuokie kaunti ma Siaya dhod Sakwa, kata kamano giduto dak margi kod ngima margi maduto nie kaunti ma Kisumu. To kendo ma ineno kaka gino manyalo miyo gi teko e wang' oganda makono. Jonon siasa kod jong'ad rieko kanyakla kod jolonyo yango ne mesa mar Ramogi TV ni rang'i mapek e ng'weloro kom gavana en tuk pesa kama Simon Siling jamna dhi kirore achadha e kampen. Kisumu udwa chiemo Ojenda kele uchamo, Oron kele uchamo, Rosa kele uchamo, Obura kele kikuwega uketo kwa kidolo ngatoka ngata nsigalagala. Siasa is not about giving out money. We must tell people, and I'm asking especially mothers, yes, I know that you're hungry, but whatever is causing your hunger, let not anybody make you too hungry so that they can give you 1,000 and say that I am fit to become your governor. Wapenjo jodak ma Kisumu kit gavana magi nyalo dwaro mondo okaw kar gavana Nyong'o higa mabiro. Waro jatelo wang' ni mwakwa tero to ng'e ni johala nitie, johala gi ni kuonde machalo nade. Obed jatelo mong'eyo maromo gi wana inchi mong'e ni wana inchi ni kure. Jatelo mwageto en jatelo ma jatich matek maber mong'eyo ni youth chalo nade. Gisa ni kwan mag jochung' nyalo biro medore kaka ndalo medo sudo, kata doko ni IBC to segolo lai kaka winjo bed ni jochung' tiyo kod pesa laro kom gavana ma Kisumu kama maromo mana shillings milion 40 kende ema oyiene ng'ato tiyo godo kata matin ne mano. Gisani jodito go osewuok oko mar seto ombulu koni kod kocha mar manyo sir lwedo kuom jolut ombulu motelo ne yiero melo 2027. Gavana bedware kata ng'ato man gi digri mopecho matin. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyako Ramogi komedo dhi nyime eni jodolo e sub-county Mandhewa e county ma Homa Bay okone jo siasa e counties makaluo mondo go siasa mar uso agenda mag dongruok magin go ne jopiny ma ok tiyo kod rowere e rocho kwe. Jodolo go e bor riwruok margi mong'ere kaka Ndhiwa Bishops and Pastors Fellowship wacho ni siasa mag ayany kod nyayo timbe mag maundu ok ni kare. Giloso e romo margi e boma ma Ndhiwa kama gikone jodolo mondo kik nind nyakonchiel e weche mag siasa.
Kwang'iyo kaka sani jo siasa mang'eny wuoyo, thothgi ok nyisa agenda gi. Moloyo to jo siasa matiyo sani. Nikech ging'eyo ni giulo tich. Koro ok gidwar mondo mi gidonje gik ma gitimo manyalo sero jopiny mondo mi olu bang'gi. Gin kaka joma focus madwaro piny. Giwach agenda margi to gidongruok maggi magiikore magidhi timo ne jopiny. Wang'eyo ni sa ogik ma ji biro dhi e yiero ma higa manyien mar 2027. Wakwayo ni jo siasa ka wuoyo kata ka gigoyo siasa gi kata ka gitimo piem ok en dhaw, ok en lweny. Ta wakwayo mondo ng'ato ka ng'ato osero mbuche e yor kwe. Ka owacho mana agenda ne gimodhi timo ne jopiny. Kaka wa jotich Nyasaye wadagi kaka bishobe mandhiwa jotich Nyasaye modonje siasa to gitiyo gi jo siasa kamiyo gi gimoro matin to giwuoyo e chokruoge ka gianjo siasa mamoko. Mano wadagi kaka jotich Nyasaye ma jo ndhiwa kata jo mabei. Dini hii ya Islam inaita watu katika amani na utulivu kila sehemu. Bila amani hakuna jambo ambayo inaweza kufanyika. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Amora ahinya nikech yiero Ramogi TV en dakika 20 bang' saa 3 mar otieno. Aneno ka yawa medo ndiko na weche manyien gi medo tucho oganda koni kod kocha. Ng'ato ne okise wuod Kamasi wacho ni continue resting in peace Ojwang. Kasto aneno ka kopogore kod okise aneno ka andika medo mondo ka nyako Ramogi ji medo ndiko okise wuod Kamasi bende wacho ni congratulations Charles Owino. Ochido Jack kantiere gi Goto Gwasi wacho ni neno wayo makare ahinya. Erokamano in bende Ochido Jack mor kodi ka in Gwasi gi Goto konendo kuom kete Ramogi TV achiel kachiel. Austin Oyo oneno news malere chuny boma ma Nairobi kendo mor gi kaka weche manyien donjo kokalo e Ramogi TV. An bende mor kodi e yo manemba ahinya kuom kete e Ramogi TV ka. Anno ka joma bende ndiko na oting'o Wilberforce Otieno nyisa ni oneno wayo makare kendo omor ahinya. Wacho ni wach Albert lit manade ni may his family have comfort from the Lord. Wacho ni mos ne jo uriri hotel ko director Dominic Akugo sa director Dominic Akugo mondo okaw mos achiel kachiel kuwuok kuom Wilberforce Otieno. Tuti Cardinal mar Migori wacho ni awuoro kaka kom governor ma Kisumu no oywayo jochung' mang'eny e jamna otimo nduoko Kisumu. Mane kako wache. Aya, wacho ni jamna otimo nduoko Kisumu kendo olicha ahinya. Kasto bende no ka waziri Ibrahim Auma mano waziri mar weche mag wuoth Nairobi ka kachiel kod weche mag apeni dongo ne transport and mobility nyisa ni bati ana mora ahinya kaka Ramogi TV kelo weche manyien kendo amora ahinya. Mano wuoyi ma omiyo Nairobi sani kidhie ni chako wuotho tiwuotho kama ukgwenyru gi mtoka machiegni loso yore mag wuoth mag nyatielo makoro joma wuotho gi tien gi wuotho mane gokyo gi kocha gi wuothe diere yo gi wuothe gokyo ka giluwo bath yo koni gi kocha. Wach malicha ahinya kwa Ramogi mano waziri Ibrahim Auma ma weche mag wuoth kachiel kod weche mag gedo apida e bomani ma Nairobi kati kaunti ma Nairobi pot gi pak waziri kuom tich makare. Wacho ni neno Ramogi TV e odhiambo kata otieno masani. Erokamano ahinya. Kopogore kod mano bende nyako Ramogi aneno ka indika weche gi thoth. Jacob Ochieng wacho ni chunya ochwanyore gi wach mar tho Ojwang' no kendo okamor kata matin. Mano Jacob ema wacho kamano. Weche gi ng'eny kwa Ramogi. Aneno ka bende Shemo tho Soja wacho ni bati weche thoth pot gi pak ne jatend piny kuom dialo wuodo Mwageno Charles Owino. Wan kaka onagi wamor kod wachni. Mar ariyo piny luo okodware koko jotelo matiyo kod nyithiwa e yore mag nyayo koko onge nafas kendo e piny luo. Then bati arita odwaro chore ahinya kaluo sana gwenge mag Rangwe gin bende ging'iye weche gi
mondo Nyanza Regional Commander, Homa Bay Police Commander, OCPD Merangwe mondo donje wachno mapiyo piyo. Wena mondo akawane yueyo gi kanyo nyakora mogi kaduogo korangi weche mamoko ma noimore. Kik idhi mabor, waduogo kod weche manyien. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye, ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Machiegni kendo nyakwara mogi weche manyien mag oimore pod dhi nyime. Riwruok mar joyal buche pacho ka Kenya Magistrates and Judges Association ojiwo riwruok mar okinde LSK mondo chung ng'anyo margi magichano bago chakre chieng' tich adek mar jumani e kinde ma bad migawo mar do dhi nyime kod winjo ng'ur margi. E obok margi, jong'ad bura wacho ni okinde ok onego ket jopiny e ywaruok margi kod bad migawo mar do ka gilero ni dhi e ng'anyo dhi rocho chenro mag do. LSK seyodo kuom dhungruok mag buche kod weche mag mibadhi e kind joyal buche, kaka jafwambo marwa Chris Owino kod olero. Joyal buche wacho ni poni ng'anyo ma kamano odhi nyime, jopiny man kod buche e nyim doho ema dhi yudo lal. E ote margi odiochieng' manyoro, riwruok mar okinde pacho kae LSK ne oseyo doho kuom bedo mayomyom e tijgi, okang' ma osekelo dhungruok mag buche e doho. E dwoko margi, KMJ seche machuok motelo ne ng'anyo mar okinde e pacho kae mangima, riwruok mar joyal buche KMJA
koro kwayo okinde mondo onyon break ewi wachno. E oboke margi ne ute fuambo, joyal buche wacho ni poni ng'anyo makamano odhi nyime, jopiny man kod buche e nyim doho ema dhi yudo lal. E ote margi odiochieng' manyoro, riwruok mar okinde pacho kae LSK ne oseyo doho kuom bedo mayomyom e tijgi, okang' ma osekelo dhungruok mag buche e doho. E dwoko margi, KMJA yango ni wach mar dwoko piny dhungruok mag buche e doho en wach ma onego nywakne lwedo kod riwruok mar LSK, joyal buche, jotim nonro, kaachiel kod bad migawo mar okwach kich. Kinde bende ne otoyo apilo e wang' Martha Koome kod kweth mare kuom umo joyal buche mag doho ma mibadhi omieno kuom tamo duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC timonegi nonro. Korka korgi, KMJA ojiwo riwruok mar okinde LSK mondo chwal neno magin-go e wi joyal buche machilo mag mibadhi omieno ne bad migawo mar joyal buche pacho kae, Judicial Service Commission. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka, the Ethics and Anti-Corruption Commission, ochako chenro mar duoko lowo maromo eka 7.6 kuom heka 16 manengone romo $1,790,000 mar duol mochung'ne ute mag twech Kenya Prison Services, lowo mayudore Milimani e boma ma Kisumu. Ma en bang' fwenyore ni nitiere achudhe moko mane oyako lobno kokalo e dhobok mag lowo mabandia to kod tiyo marach kod apisi magi. Millicent Dhiambo nigi lero wi wachni. Upon the leadership of this nation. Etwagi kod ute fwambo kawuono, EACC oyango ni omako bura e doho mar temo duoko lono maromo eka 7.6 kuom eka 16 duto mane oyaki ni duol mochung'ne ute twech. Gilero ni lono mayudore e kar dak ma Milimani e boma ma Kisumu. Nonro yango ni higa 1989 obok mage ne orochi kendo ne ong'inje e kidienje 92 moloke kowuok e lowo mar sirikal nyaka e lowo mar ji giwegi makoro tinde ong'ere ni Winam kata kar dak ma Grace Ogot. Jatend EACC Abdi Ahmed kane medo loso oyango ni kuom lo ma oseyakino kama pok otime dongruok nengone romo $790,000 kaka ma osetime dongruok moting'o ute ma ji odake nengone romo $4.3. EACC koro tielo ni omako buche 9 e doho ka gidwaro mondo ruchoko obok kata title deeds mag lopego mane orochi mondo gikone duok lobno e lwet duol mochung'ne ute twech. Value of the land excluding the development is valued at about 790 million. But when you include the developed part, the value comes to about 4.3 billion Kenya shillings. All the cases where we find there is illegality or irregular acquisition of property, other than the civil litigation where we revert back the property to the public for the intended use, we will also go after the public land, the land officials who, facilitated the illegality that actually arose in the process of allocating that particular land. Ewi mano, EACC lero ni lono ne oyake gi mane en jalup jatend migawo mar chenro maiye kod kit oganda e yor mibadhi. Kata kamano, ne orem yango jago ma mibadhi makama mako kaluwore ni burano pod nie doho. EACC osingo ni joma oyako mwandu mag jopiny nyaka kawnegi ondamo mager kaluwore kod pen chike ma pacho ka. Sometime in 1989, there is an assistant minister who was in charge of Home Affairs and Heritage, who acquired this particular parcel of land, and who eventually also subdivided the property into some smaller plots and sold to some individuals. Of course, that is an illegal process. Duol mochung'ne ute twech ma pacho kae korka korgi wacho ni duoko lono e lwetgi biro bedo ndamo manyime mar kedo gi mibadhi pacho ka e sama tend kaunti ma Kisumu bende osingo geng'o yore duto mag tiyo gi lope jopiny mane oyake koda chudhe. This parcel of land was meant for construction of regional prisons headquarters
and development and construction of staff houses. As you can evidently see, the land has diminished. This is not what was here initially, but since now the EACC is pursuing this with our support, we believe that the appropriate directions by the courts will be granted. Chenro mar duoko loni e lwet tend ute twech biro tok yande ne duolno Kenya Prison Service Makobura igalo 2022 madwaro mondo tim nonro matut e wi chenro mar ne yako kendo ng'injo lobno e tok chik ma oloke obedo lowo mar ji giwegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kar dak mawina mkata Grace Ogot, Milimani, County Makisumu. Ko Kisumu adhiane gwenge ma Migori, jodak ma Midida e sub-county ma Uriri, county ma Migori dwaro mondo tend county ma Migori oket gige thieth pi to kod gik mamoko ne kar thieth manyien mane gavana ma Migori Ochila Ayako yao Jumapil ma okalo. Jafwambo marwa e county ma Migori Jo Juma nigi ler ewi wachni. Yepo mar od thieth manyien manogeri gino mapar ma okalo e dispensary ma Midida e sub-county ma Uriri kod gavana ma Migori Jumapil juma ma okalo oskelo paro mopogore opogore. Paro mopogore opogore ma owuok kuom oganda gi biro bang' yawo od thieth ni kapok oketi gige thieth moro amora iye. Moko kuom jodak ma Midida ma opuoyo tend kaunti ma Migori kuom giko yawo od thieth ni manoger higni 10 ma okalo waneno negi geno ni od thieth ni ka oyaw to bedo mano magi chako od thieth sechego. Kata kamano nyaka sano yawe ka gige chiwo thieth moro amora pok oketi iye. Ai manani koro mondo mi chak tich koro okelnwa gima nyiso no yawe machalo daktari omedi otendini jatuo mojony obiro to nwang'o kama ninde to gi thieth moro moko ni en daktari achiel dhako nyuol kocha jagonore ni kucho jatuo moro ni ku koro dhi inge nikech ng'ato achiel sama odil achiel to moko ka hinyore omedwa yedhe to koroma ahinya sama nyalo biro to yath pod onge chikini duogi to yath no kama dhi ibe onge seche go bituo. Osiptal ni osekonyowa ahinya to kawuono makoro yawno osiptal maduong' ni wasebedo go osiptal matin ma kata ka ja malaria obiro janyuol obiro kaka inyalo kony kende onge seche moko ng'ato idwa pim to privacy bedo maonge. Koro wagoyo erokamano maduong' ahinya ne Dr. Ochila Ayako kuom yawonwa osiptal ni nyaka ne gero osetieko higni madhi 10 kapok noyawe. Fact king'iyo facility manyocha watiye nodich, and due to range of the services we offer we have been risking a lot. Nikech kanyo nitiere tuo man gi TB, nitiere nyithindo ma under 5s, nitiere every sort of diseases we handle under small partitions because we did not have enough space. Jodak mabedi wach nok degi yen od thieth ni koro bed mano mabende koro bed maonge gimitime iye bang' koseyawe kod gavana ma Migori. Oyawe nono kamano koro ne wakwayo daktari ni kako yawonwa ot ni onge equipment mora mora manie odni wakwayo ni koyie to mondo kelnwa equipments ma inyalo kony godo jotuo nikech koyawe nono kama to pod odhi chalo mana hall migoyo pira. Gavana ma Migori e kinde yepo mar od thieth ni owacho ni tend kaunti ma Migori dhi tero gige thieth e od thieth ni mondo chak tich malong'o. Jodak Midida wacho ni dispensary ma Midida sub-county ma Uriri bende osebedo ka onge kod sitima ka achiel kod pi gino mosekelo pek e chulo wechego mag thieth. Okwano mero daktari manyalo lose manyalo konyo joma biro manindo kama kata tuo ng'ato gotieno to kibiro tiro daktari man kama odak ka tuo biro gogo kibiro yude weekend. Mar ariyo daktari bende wan godo achiel weekends ok obed ka endi nikech ma en dispensary kwayowa kaka CHPs ni mondo koseyawnwa osiptand ni kama to mondo ternwa e level machielo. An mabiro nyithindo chanjo, ng'at achiel an matimo observation mar any jatuo mobiro for any sort of problem. Ka nitiere CCC jotuo makawo yath, it is only me. So we are requesting the county government of Migori under the leadership of Dr. Ochila Ayako obednwa staffs kata technical staffs at least 2. Jatend migawo mathoth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wani gige thieth mande nitiere od thieth machon mar dispensary ma Midida ema gidhi daro kendo gitero e od thieth manyien ni kamoko bende gidhi medo kaka tend kaunti ma Migori. Kao tende kod onge mar sitima dispensary ma Midida jatend migawo ni mathieth e kaunti ma Migori wacho ni gisebedo kod pek e yudo sitima nikech rem mojo bin mauri mak nyamita monego chwal chenro mag sitima.
Opondi wacho ni gintie kod kuonde thieth bura maonge stima sub-kond Mauriri nikech jobura makono monego bed ni ema koro timo tich mar keyo sitima oserem ichwalo sitima e gwenge mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawasore ni atamalo maduong' mar mine manie bombe deko kapok ochako dhodho nyithindgi bang' nyuol ka ipimo kod mine manitie kor gwenge. Ma en kaluwore kod ripot ma ogol kod migawo mar thieth ma bende yango ni kwan mag mine makoro golo nyithindgi e dhoth kokalo e thuno nyaka mago ma dhodho chak kokalo kuom chupni medore. Gino ma jolony koni kidek keto ngima nyithindo kama ng'awo. Jodito e migawo mar thieth mobago romo Nairobi manyo kaka inyalo jiw mine matindo mondo odonjie weche mag dhodho nyithindgi. Gi juma achiel kende to Kenya riwore kod pinje mamoko e dhialo juma mar jiwo nengo dhodho nyithindo. Migawo mar thieth kaachiel kod riwruoge kama oriwo WHO, UNICEF e kinde mamoko obago romo mar yango okang' ma Kenya osegoyo e neno ni nyithindo ma onyuolo dhodho chag mama nyaka gichopo higni 2. E romo ma obagi e boma ma Nairobi oyangore ni e kwan nyithindo ma dhodho cha mama kowuokie chupa atamalo medore yare 26 nyaka 34. Gino ma jolony koni nyalo kelo midhiero ne nyithindo ahinya to kaluwore gi tuoche mathoth kokalo e chupa birogo. Our bottle feeding rates have moved from 26% to 34%, meaning that mothers are giving their babies formula feed, or mothers, even if they express their milk, they are using the bottle feeding, the bottle and the teat. And there are several dangers of that. You can see one of them, increased risk of infection. I said pneumonia, I said about otitis media and other infections. Then high risk of malnutrition. And this is because these people who are given bottle feeding may not have enough nutrition. Kopogore kod ma, bende ng'uro wuok ni thoth nyithindo wito nyinyo mar chak mokwongo mawuok kuom miyo bang' nyuol kaluwore ni atamalo mathoth mar mine manie bombe kawo seche mathoth kapok odhodho nyithindo kipimo kod mine mawuokie gwenge. Ka koro luoro nitie ni teko kod nyinyo manie chak mokwongo mar miyo ma nyathi owinjo yudi ok chiw kaka owinjore. Breast milk varies depending on the duration, on the postnatal age after delivery. So that mother who delivered today, the milk will be different after 1 week. After 2 weeks, it's going to be different. And that difference is important because that milk is suitable for that baby who is for that age. Kenya kata kamano osego kenge chopo kare dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima WHO mar neno ni atamalo 50 mag nyithindo ma inyuolo odhodho cha mama kende ma ok oriwo gi chiemo mamoko nyaka gichop dweche 6. Those structural challenges that make our mothers leave their children at the most vulnerable are the communication that we need to pass, because as we heard from the pediatrician, when the mothers know that this is important for their baby, they will do anything to ensure that the child, the neonate or the newborn receives the necessary treatment. Atamalo ni kaluwore kod ripot omedore 23 e higa mar 2003 nyaka atamalo 60 e higa mar 2022. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi en sigana ma bende Judith Omondi otimonwa kanyo par ni juma mar dhodho nyithindo biro time kind tarik 1 dwe mar 8 nyaka tarik 7 dwe mar 8 kendo ageno ne joma mine koro ting nitie mar ni omiyo nyithindo ngima makare kochakore sama onyuole ka imiye gima mokwongo en chak mar thuno ma en chak mani koda chia kachiel kod nyinyo mamalo ahinya makonyo nyathi e dongo. Wajiwo mana kaka ijiwo gi jo kanyo mamoko ni ma mondo timre mondo nyithindo kawuok piny tuwo ka gin kod chia makare, nyathi obed mopugno, ok nyathi moro ming'iyo to koro kata ng'ama dwa ting'e kende kata japidi oluore oyo ngang'. Adhodho nyithindo ok bi miyo askeche go lwar salut piny chon. Adhodha uru mondo ji okonyre. Kowere kod mano to wadhi ane ng'e gwengewa tinende ni kama ng'e gwengewa ma kawuono nyakwara Mogi Millicent Adhiambo gweng' Lima olimo gweng' miluongo ni Ringa. Ringa yudore e kaunti ma Homa Bay. Nyakwara Mogi, nying mar Ringa ni nochakore nade? Joma ni kanyo wacho ni ng'a gini manobiro kod nying kata ng'o momiyo nying ni nobiro?
Ngegwenge wa kawuono gi Millicent Adhiambo ni ringa wawinjane ngegwenge wa. Nyakwara Moge Ajwang' mana kaka nasingo ni juma mokalo machiegni kendo e tielo machielo e chendo ni mar ngegwenge wa. Juma ni kalapapla mar ngegwenge owuok e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ka owuok Molem oridore nyaka e gweng' mong'ere ni Ringa kata Ringa Kojwach mayudore e sub county mar Achuonyo East e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isekalo gweng' chiro kata center mong'ere ni Ringa kata isewinjo gweng' miluongo ni Ringa Kojwach, ang'o mabiro e pache Nyakwara Mogi miparo ni ne nyalo miyo chak kamoro ni Ringa? Wachako twak achiel kachiel kod jogweng' makae ginyiswa ni to ginto ang'o miyo giparo ni gweng'gi ni ne ochak ni Ringa. Gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa konyuola kadonga onyuol 1986 to nitiere dhawo moro manobukore katin 1997 oyudo ka atin bat pacha notegno naneno ka ng'wech ewi got koridore biro mwalo kon to nitie jaduong' moro mane nigi bunde to yawuote bende nigi asere koro kane joksi ogolo ji ng'wech kucho to ji ringo to ji dhi e dalagi kanyo kanye ma ji kute nikech koro ji neno ni ka en gi bunde joka ne ok chopi. Koro mae manomiyo ne ji ringo ka to ji duogo, ji ringo to ji duogo ka to koro ji gut kanyo ka dwaro konyruok. Koro kae ma nying mar Ringa nochakore ka jodongo decide ni koro to nyaka koro waluonge mane Ringa ke ji ringe. Ringa gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa nikech Ringa is a big market. To en gweng' ma ji ohero. Koro jodongo moko ne bedo ga koche gino chake ni Ringa market. An mana kipacha ta paro mana ni edha lweny manosebedo seche moko ne laro lo kindwa gi jo lang'o nitie jomoko ma jo nyaka be mano kalo miriu kabiro koni koro is like ni nyamiwa nying ni wan joma noringo koro ne jo ringo. Gimomiyo kawere mamwalo koni noya malo nikech ne gigore gi Kisii kane ilaro lo koro Kojwach ma kawere manoluor noringo biro mwalo koni ema nokelo wach mar ni Ringa. Tiende ni ne giringo lweny malo ka gibiro mwalo koni. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni mar Ringa, we koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye e wi gima dinami chak kae ni Ringa. Gimomiyo Ringa iluongo ni Ringa en lweny mane nitiere kind dhoudi chon gi lala kane pod ilaro piny. Joluo nokedo gi lang'o gi Kisii to gimomiyo nying Ringa nowuok ne joluo kedo gi jolang'o. Koro joluo noringo oa malo got kuma ne joluo dak ei Kisii malo yo manga kocha. To joluo ringo mobiro modonje wi got Kanyang'inja got mabathe cha ema ne joluo donje. Koro kanyo ero godne ema niluongo ni Ringa. Koro Ringa ni ubiro to nikech godno emomiyo chak Ringa ka ni Ringa. Ochak skul Kojwach kacha chande ni Ringa. Ochak skul Kakalwanda masani iluongo ni Kakelo ochak ni Ringa. Koro godni skunde go to gichiro ni e tiendgi. Koro wan gi Ringa gi, wan gi Ringa Kojwach, wan gi Ringa Arsi, wan gi Ringa Kakelo. Giduto te nying gi nowuok e wi got kama ne joluo ringo ponde cha. Kane lweny nitie, ka muok Nyabinda pok okaw thuolo monego jolang'o ma jolang'o ringo dok. Ma koro joluo dogo bet kama koro gintiere, kama koro ochimo walo nyaka Miruka. E kama koro joluo dogo go e tong' kane giseringo gibiro kone. Kane muok Nyabinda osenego ji awach matemo malo ka, to joluo dogo mako malo kanyo. Ringa kata Ringa Kojwach Nyakwara Mogi, humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan ong'ewa gi pur mar rabuon kabisa nikech loche te ma Nairobi kopogore gi rabuon ma Sirari marwa ni mit saidi koro loche te go kaka kawo rabuon mane gimong'ewa go kabisa. Nying Ringa landre nikech biashara kaka an gi salon e Ringa ka. Koro Ringa en market maber, jopur kelo gikgi ka gisepuro gikelo e Ringa dhe nuso ma Ringa ok rach. Kaendi ong'ewa gi rabuon Mejali, watimo rabuon no mwa transport njugu ni kae, wan gi rabolo,
Sani nya neno ka introduction mar omuogo be nitiere, kothe machon ka be nitiere like bell nitiere, mago nitiere gi kothe manyien be wakomo sani. Joringa wan wang'ere gi gik mang'eny, to ok mabeyo be nitie, to mantie ringa kibiro, ibiro yudo rabolo, ibiro yudo rabuon, njugu wantie godo. Wan kaka joringa ong'ewa gi timbe mabecho. Wapidho rabuon, wapidho rabolo, wapidho kitungu, wapidho bando, wapidho nyanya. Magi duto te omiyo nying ringo oselandore mabor nyaka Nairobi, to nikech ji nyaka Nairobi biro waro rabuon ringa ka, ji nyaka Nairobi biro ka oganda ringa ka to gi kothe mamoko. To dongruoge mage magweng' maringa osenyuole ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Dongruok to ng'eny nikech ka are 1986 ringa nochakore gi ot achiel kato dhi ariyo. Mar adek tok mano budho kato koro dongruok ogweng'we china nyalo neno gorofa ringa ka, anyalo kwano gi 3 4. Manyiso ni wadongore zaidi. To kendo osiptal bende ne onge to wayudo osiptande. Sikul ne onge, ji ne some tie yien. Tinda nyalo neno ka wan gi Ringa Boys, Ringa Girls, wan gi Ringa Primary, wan gi schools mang'eny. Ndara waneno kolosi, wan gi dukni aneno komedore, biashara bamedore, jomaya oko biro gi mwandu gi, aneno ka ringa ok rach, ringa dhi maber. Dongruoge osebedo, chiro oselokore, skunde nitiere, wan gi Ringa Boys, nitie ka, wan gi Ringa Girls, koro dongruok to osegine sector mar education to gi mar health. Kata bedo ni nitiere dongruoge achiel ariyo adek mamienjo e gweng' maringa kae, rem kod kwayo mage ma jogweng' pod ni godo, magi kwayo ni kokel e gweng' ni maringa, to ringa biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Ai, madam, gima thago waringa ka madaher man ong'e wach mar ng'e gwenge wa. Madam, security rach. Wan gi insecurity mapani ei Kenya ka, ringa moseloke OCSS mang'eny molo stations te. To wakwayo joma winjowa nikech ringo keto wasani ma wan wawuok e chiro saa 1:30 josedhi. En beto nitie group moro mosieko ka ma ok wang'eno kele to dhurnwa go ka kata gin nyithinde wa mwanyuolo ni 47 brothers. Mama se 47 brothers ni. Wakwayo ni ka sirikal nena dier to gimany nwa 47 brothers gi momono ala dhi mbele nikech sani koro investors luor e ringa waka. Koro wan kaka jo biashara iluor no kinya keto mondu mang'eny nikech mondu no kiketo to nitie joma biro to kawe. Koro kwayo maduong' e ringa security. Uso marwa kaka wan jowala, an awang'o mandas kacha. En ni odhiambo ne wakoko wadwa uso. Koro yudo ka seche go ko miwa curfew ni security okethore, wadog wanindi kiny wamondi. Koro wadhi ka gik ma waloso go kotimo nade okwa uso. Koro security magelosnwa ahinya. Kal. Raymond Omolo hapa ni akai. Mobika. Otemna wache security. Kata sani winjo ka jago morero wacho ni ogontie gach ng'ato. Koro arita kwe ok ber, wakwa sirikal mondo konywa. Gima waremo ringa ka en gima very vital. Kojwach emogolo pi maduong' ma supply nyako Yugis town. To pigni wuok e Kojwach kato Jakojwach ok modhe. Pigni no chako bar kendo mochako dhi nyaka Kabondo. To kadho mane lop Kojwach kato Jwach ok modhe. What are we doing devolve? Ng'ama concerned kata ka en governor kata ka en ng'a. Please. Awacho ni jowa osebedo mamuol to nikech tongni ne wabedi kaka bila mamoko. Dekoro watucho pipes gi kiny ka kiny. To okawacho kamano na insight jogweng'. Koro miyo wan wang'won, sama pod wang'won ni sirikal oyawnwa pigni oketnwa go e gwenge wate maringa. Nyakwara gi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo kata limbe oteri kama iluongo ni ringa kata ringa Kojwach, to ing'eyo gimomiyo ringa ne obedo ringa. Omiyo med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Megoro mogikori winjo sigana mar ringa Kojwach kaka sigande no biro gi weche manitiere iye. Kowere kod mago donjo weche mag ohala kama jo ohala e chiro magikomba buore Nairobi
koro dwaro chudo kaluwore kod masira mag mach maende owang'o kuondegi mag ohala kod mwandugi kod mago mosetimore dweche mokalo. Giwacho ni kata odoko ni sirikal ne osingonegi chudo pok ochopnegi singono. Jotelo mag riwruoge jo ohalago wacho ni singo mar chudo osechungi kata obedo ni romo osetim e kind sirikal mamalo kod mano mar kaunti. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo donjre wach makamano kokadho kuom omenda mag kedo gi masiche matuch apoya, ni mar jo ohala osebedo mana katiyo kod omenda gi giwegi e kinde ma masira otimore to osuru to gichulo. Mimi naambia Sakaja, a fish does not start rotting from the tail. It is from the head. Yeye mwenyewe ndio ameanguka. Yeye mwenyewe ndio ameshindwa na kazi yake. Sisi tunatoa ushuru, wanakulia pesa huko. To His Excellency the President, ile ningekumbusha President, watu wa Gikomba was part of the bottom that he stepped on when he was raising up to the position that he's holding today. Leo hii sisi tunalipa na hatujamuona. Hata kufariji wale ambao walikufa, hatujamuona. Na sisi tunataka asukume hawa watu walipwe fidia as a token of appreciation vile tulimchagua. Sasa tunatoa hisia zetu na ni kali kwa sababu sasa tuko na hasira ya kwamba tutazuzia kulipa ushuru ili kusudi muweze kuja hapa mtuambia kwamba tutafanya biashara kivipi. La sivyo inakuwa ngumu sana cooperate hapa Nairobi. Sababu tukianza biashara kidogo kunachomeka. Mwenye anachomanga ni nani? Serikali iko na mkono mrefu ama siku hizi serikali iko na mkono mfupi? Haiwezi kushika wale wanachoma soko yetu. Pesa tunataka. Sakaja, pesa tunataka. Tunatoa ushuru mingi zaidi kwa hii soko kila siku. Kuna disaster management fund. Na disaster ni kama hii yetu. Hiyo ni constitutional. Nekoro mogero kamana nyoko mketera mogitivi wa kauyo machielo daka en prabich gabich bang sa dek marotieno odong abich kama mondo roma ng'wen kapok roma ng'wen mawadhi kapok wadhi yweyo bende adane miye ote moko mabende aneno ka molo ka ji medo ndiko na aneno ka indika Benada Nyuomi wuoda wendo wacho ni winja malera ahinya kendo mora ahinya gi weche manyien. Ruto temo ne joluo ndi kendo omiyo gi post madongo dongo. Mano Jalango Otieno ema wacho kamano. Ero kamana ahinya aneno ka ote mar Bishop Gordon Odongo bende odonjo kendo chopo kuma kako wacho ni poj gi pak ne jodolo mandhiwa kuom wach motegno kaka jodolo bende pod waywago jaduong' Damianus Okuku mawuod Kagan Rangwe mano gwenge maga Kadeka Kagan Rangwe kochande mabende kone jaduong' Okuku ibo paro kod kelo jo missionary mawasunge mane okelo kanisa mar Full Gospel of Kenya kendo ne en kanisa mosealgo wach Nyasaye moloko ngima oganda nyithind kiye mondliete chuliete bende oseyudo konyruok kaluwore kod mise mane oket kod jaduong' Damianus Okuku magikone gi kowo tarik 7 madwe manyien mar 8 mar Nyasaye chiwocho ne yawa ma ong'e jaduong' wede anyuola kod osiepe kaluwore kod weche mag kuyo ma kamano. E thuolo ni nyakwara mogi anno ka bende Odhiambo Joseph Kombo wacho ni yo makare udi nyar game bende ng'isa ni en koda kendo mora ahinya gi weche manyien Jakonio Yugi weche manyien donjo no Embakasi Aviation Nairobi wacho ni kod area chief kod lera nyar chief gin kanyo endo ero kamana ahinya kuom ketera Mogi TV. Anno ka Evans Oumaloch mawuduriri bende ng'isa ni bati weche manyien donjo no yo makare kendo mora ahinya gi Ramogi TV lero gik matimore alwora mag piny mangima. Poj gi pak ni Ramogi TV kendo wacho ni afwane jo uriri duto te kong'iso gi ni hera kwe kachiel kod siasa mamuol ma onge ywaruok nyalo kelo dongruok mapiyo. Kowacho ni kaka en ochung' ne neno ni oganda oriwore kendo ngima obedo makare kokalo kuom lokruok ma itimo gi telo makare. Ro kamana nyaloch mane Evans Ouma katoguto Ouma bende kone en kanyo e gwenge ma Uriri county ma Migori.
oneno weche manyien achiel kachiel. Chano mar piny ni bende neno achiel kachiel kendo kuoni en bende opako Ramogi TV kuom weche manyien. Owacho ni weche mag Albert Ojwang pod miye kuyo gi penjo mathoth ahinya kaluwore kod gigo ma medo wuok e doho e neno michiwo kod jogo magolo neno. Nyako Ramogi adhi e yweyo, aduogo kod mamoko ma en oimore e Ramogi TV. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Iyud wendani kaka sikiza timu mari dimana star 812 star 784 hash to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machiegni Nyako Ramogi wadhi nyime koro wadonjo e weche mag tuke. Tuke adhula mar wakeini pinje mag Afrika okayo ka odong' mana ndalo 5 kende to gichakore ayanga e piny mar Morocco. Tim mar Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets e bwo kocha margi Belinda Odemba dhi nyime kod timo ikruok margi e boma ma Miramas e piny mar France kapok giwuok mariwore kod timbe ma osechako molo e piny mar Morocco. Harambee Starlets nitiere grup matek mogik kama oting'o jobag tuke Morocco, Algeria kaachiel kod tim mar Senegal. Geno mar lango Odemba en kalo kidieny mar group stage ting' ma girango ka giwacho ni en gima tek, obiro bedo matek, kata kamano en gima nyalore kaluwore kod kit timbe ma gin godo. Tuk Starlets mokwongo biro bedo kindgi kod tim mar Morocco tarik 26 mar dwe. Raka, bora travel raka ndio mshinde. Irene wewe. Ongeza pesa ya ball. Nyako Ramogi lokruoge ibiro ketie tim kaka jokudh firimbi timo tijegi e lig maduong' ma pacho ka season manyien toke riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka bago tiegruok ne jokudh firimbi. Tiegruogno ma obagi gi FKF komakore kod FIFA kendo biro dhi nyime kuom ndalo 5 en mar puonjo jokudh firimbi kendo ketogi maromre gi lokruoge ma osebed ka itimo gi riwruok mar FIFA. Jokudh firimbi 5 ok oyuoro e tiegruok makamano ka 3 e kindgi nitiere tuke mag pinje Afrika mag wakeini ka 2 nitiere tuke mag Sekafa Club Championships. Referee who is going to be knowledgeable, who is going to be fit, and who can be able to interpret the laws of the game according to the new laws. And this is a residential course. All the match officials who are invited are 36 in total. Manege chakruok bedo gi giko Nyako Ramogi dakika 2 bang' saa 4 makelo wa giko mar weche manyien mago imore odiochieng' ma kawuono. Potgi pak ne awadu tutero kamano, potgi pak ne Charles Owino mabende jatend piny William Ruto okoro gwelo mondo bed jawache lo sirikal e thuolo ni makoro kao kar Isaac Mwaura. Nyako Ramogi ma oter e bad migawo machielo kaachiel kod Dan Kano Ojwang bende ma owal e bedo jalo makoro dhi chung'
ne duol mang'iyo kaka duol maketo nyong'o tije mag obila IPOA Nyakaramogi, kendo puoch gi pak ne waduto moyudo gwelo ma kamano. Jaro Soja nyiso ni yo makare ahinya puoch gi pak ne new government spokesperson Owino Mahongo. President Ruto ohero joluo, mano Jaro Soja nowacho kamano. Erokamano Nyakaramogi kuom kete kaka kamano. To yiena mondo mi alora gi kanyo Nyakaramogi gi thuolo ne nikech sa koro ogore gi nyawargi dakika 3 bang' sa 4. Jaloko mara osebedo Belinda Phillips, jago picha mara osebedo Lewis Nyakaramogi, kiro mar ariyo director mara Obado Asuza, kanyo jalony kachiel kod Nathan bende giduto te gintie kanyo kendo gisemiyo weche gi ochopo ne yo maleo kendo yo makare. Ka kamano waromo kodi kiny chakre sa 4 mar onyango nyaka sa 7 mar odiechieng' e Ramogi TV. Wacha odiechieng' ma kiny Nyakaramogi wadhi ng'iyo weche mag municipal kata muspal osebedo kendo gwenge nyocha ne oketi rang'iny mamalo mag muspal ka ikoni koro ni gin kod nyalo mar konyo kata chwalo chenro mopogore opogore ne jopiny. To bende chenro dhi kare e muspal abro bedo kod jachung' mar muspal ma Migori, Homa Bay kachiel kod Siaya mondo ginyiswa ni to gin pek mage ma muspal kata kuonde ma gin bombe ma nyocha ne okete rang'iny mar muspal yudo pek mage. Kiny kochakore sa 4 nyaka sa 7 kabende reporters wa kiny ne luore mar kawo pachi Nyakaramogi mondo ibed gi ng'eyo ni to gitiyo nade. Ka kamano warom kiny. Nyinga en George Bati.